Anto maber kisiasa koso kiweche mag dongruok mar piny koso e wach mane nikech maricho to nitie ma ji nigi e udi kata joma tuo nitie to e siasa to Kisumo ka to wasebedo gi kwe nikech kata dweni nyocha ineno kane saba saba otimore to Kisumo ka wabedo gi kwe kendo welo donjo ji tiyo to kisiasa to kadwa wacho nikech ing'e ni siasa ka ng'ato ka ng'ato samoro nigi pache to wan kaka telo ma Kisumu ka to wamor kaka oganda kendo wamor nikech ing'eyo ni kata kawinjo ka Joshua gi osiepna Ochieng' Jera wuoyo weche mag siasa winjo ka Joshua wuoyo weche mag Secretary General mar chama marwa ma Edwin Sifuna samoro wan kaka Kisumu ka wamor ga nikech chien kacha kane ji ng'anyo ahinya to ne nitie gigo mane wawito mang'eny omiyo sani to wamor kaka piny dhi kaka dongruok mar piny dhi e Kisumu ka kata e Kenya mangima isipokuwa ni nitie jomoko ma nigi siasa moko ma dwa kelo koko to wan kaka Kisumu ka taneno ka wan gi kwe kendo wamor kaka siasa mar Kisumu odhi gi mar Kenya kaluwore gi kaka nyocha jatendwa Raila Amolo Odinga owuoyo ni wabed abeda e sirikandni nyaka 2027 kochopo 2027 to wabro neno kuma siasa bro dhiye nikech 2027 ema koro bende ibiro time yiero maduong' omiyo sani wan kaka jokanyanam kata kaka jo Kisumu to wamor kaka piny Kenya dhi isipokuwa ni weche moko nitie manyalo bedo matindo tindo kata matimore to mano ji nyalo bedo piny to iloso erokamano Erokamano ahinya. Nyakwar Ngwajo kwaloso kotenore kod chal mar piny Kenya.